Jakora Mugejon dakika pradek kod adek tok sadek marukinyi machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyaka ng'omol kanyo sabich mar onyango matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugejon okinyi makawuono wadwa chwako tudore kod chocho ratich jopuonjre e skunde ma en kotudore kod buche mopogore opogore mosebedo ka waneno kama yando timore en mano ma yando timore e skund nyiri mano ma Kaplong mayudore e kaunti ma Bomet kama skul makamano koro nolor kaluwore ni nitiere jopuonjre ma koro ne ochwalo ng'ur ni nitiere kaka japuonj moro chocho ratiro margi e skul makamano. Kopogore kod mano, skund nyiri ma Alliance mayudore buore Nairobi kae bende nitiere japuonj moro ma nyaka sani koro ochunge tich kuom thuolo ka itimo nonro kaluwore kod buche mopogore opogore mosebedo ka wachore ni japuonj no bende osebedo ka chocho ratiro mag jopuonjre e skul makamano. Kata kamano, ang'o momiyo weche ma magi duto timore, to ere kaka inyalo geng'a chenro makamagi kata weche mag chocho ratiro mag jopuonjre skunde obed jopuonjre mago manyiri kata jopuonjre ma yawuoyi to bende penjo ma bende wabobedo ka wapenjo ni weche gi mag chocho ratiro mag jopuonjre skunde otimore skunde mag nyithindo manyiri kende kose skunde mago mag yawuoyi bende nitiere weche mag maundu mago mag chocho ratiro mag jopuonjre e skunde mopogore opogore e pacho kae. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakora Mugejon abedo jahawi antiere kod welo adek e studio marwa ma Nairobi kae, antiere kod welo ariyo e studio marwa e kaunti ma Kisumu, antiere kanyo kod wendo Carol Orenga ma en jahocha. Chak kodi Carol ka intiere kaunti ma Kisumu. Kata kamano inyisa ni pok waloso weche mag tudruok kod Carol ka intiere kaunti ma Kisumu. Nairobi kae antiere kod Isha Dunga ma en japuonja rawere. Oyawre Isha, ichiwo nado kinyi makawuono. Antiere maber. Machiegni twako kinyi makawuono. Wendo machielo Nyakora Mugejon antiere kod Moth Richard ma bende njalonye e weche mag somo. Nitiere gute mopogore opogore ma bende orwako. Kata kamano kinyi makawuono entiere kae kaka jalony e weche mag somo. Yawre Moth Richard, ichiwo nado kinyi makawuono. Yara ina Joyce achiel maber ne joneno mago mag Ramogi machiegni. Machiegni twako kinyi makawuono. Inyisa ni wendo mara e kaunti mano ma Kisumu mano Carol Orenga jahocho oseikore. Oyawre Carol, ichiwo nade ka intiere kaunti ma Kisumu? Achiel maber. Machiegni twako kinyi makawuono Carol. Nyakora Mugejon mana kaka iseneno mage welo mantiere godo achiel kachiel okinyi makawuono. Bed thuolo mar chwalonwa pachi ote penjo mora mora kokale namba mar ote machuo kari 36000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kawachako dago mar mondo mi awinja ane kata awinja ne gino mayando timore skun nyiri mano ma Kaplong mayudore kaunti ma Bomet. Kama skun nyiri mar Kaplong Girls sani koro olor apoya bang' jopuonjre bago ng'anyo ka giywak ni japuonj moro osebedo ka rocho ratiro margi e yore mago mag anjao kod timo hera e tok chika. Ka jopuonjre go ne ochwalo ywak margi ne japuonj maduong' ka koro giwacho ni japuonj no wang'e okolo kudho kendo timo negi anjao. Ng'anyo makamano ne okelo mutni e skun nyiri mano ma Kaplong kama bende nitiere kata mwandu mano kethore gino mano miyo bila odonjore mar mondo mi otemane kelo kwe e skul makamano. Kata kamano kaluwore kod weche makamago mano skul nyiri ma Kaplong sani koro olor kata nolor apoya kaluwore kod gigo mano timore e skul no mano mar chocho ratiro mag jopuonjre. Wawinjane kaka japuonj maduong' mar skul no kata kaka ne giloso e kinde makoro ne iloro skul na apoya. So everything else that is going on is just allegations. They may or may not be true, but we will get to the point of it immediately investigation is complete. Thank you. You realize that recently there have been a few cases of abuse of our children in our schools. And we have said enough is enough. The government has decided to adopt what's called zero tolerance to any teacher, any stakeholder who may want to take advantage of our children sexually or in any other way. There is no room to take advantage sexually of any of our learners.
children are being sent to school to study, but not to engage in any sexual activities. Haya mano bende jagoro mongirore migao mag wechego mag somo Julius Bitok en bende nokwedo e ong'ala mamalo mano weche mag chocho ratiro mag jopuonjre skunde mopogore opogore ka bende wach mano timore e skund nyiri mano ma Alliance korka kore jagoro mongirore migao mar somo Julius Bitok ne wacho ni japuonja mano yud kod ketho makamano winjo bende riembe tich kata kamano TSC kata duol mochung' ne ndiko jopuonje tich ne wacho ni nyaka koro gi tim nonro kaluwore ni TSC en duol mochung' kar kende gionge kod tudruok moramora kod migao mar somo winjo bende ni koro gitimo nonro kapok gineno kang' mibo bed ka ikawo ne japuonja makoro bende ne iseyo nosebedo ka chocho ratiro mag jopuonjre skund nyiri mano ma Alliance Girls mayudore e kaunti ma Nairobi ka kochako twak maro yango kinyi makawuono adwa nachak kodi Isha Dunga kaka japuonj mag rawere ang'o matimore ang'o momiyo wechegi mago mag chocho ratiro mag jopuonjre skunde waneno gi ka gitimore to ang'e ni magi mana buche matin ma sani koro osewuok oko kata kamano wang'eni gin gigo matimore moko kuom gi wuok e lela moko kuom gi tok wuogi ero kama nainya Joyce gima timore e skunde wa sani endi mokwongo en gima rach kendo daher mar wacho ni jok ma bende participate weche machalo kama giendi onego yud pend chik maber maloso kaka inyalo timnegi punishment maber mondo mi giyud kaka jok mane gitimone ka nyithindo magitimone kama ginyalo nongo ratiro margi ka dhie gimipenja ni to ang'o matimore e sechegi wayudo ni wan gi weche ariyo madongo wan gi gimiluongo ni institutional factors to gi cultural or societal factors iyudo ka nitiere kaka the society oseketo a certain normality e pach jopuonj e pach nyithindo kaluwore kod kaka gik moko timore iyudo ka nitiere sexual abuse to yudo ka nitiere a section mar gender ma ibedo favored e yore mamoko sama weche go timore. Ni gin forms mag of sexual harassment matimore e skunde magwa nikech adiera winjo be ni nyithindo jopuonjre gi bende ng'eyo ni to en ang'o ma otimnegi ma koro ginyalo wuok oko mar mondo mi koro giwachi ni ero otimnagi ma kama to ken gino maber kata kapok wadhi institutional factors kaachiel kod societal factors ma kamago. Ichake kama ber. Kidhi e gimiluongo ni the code of conduct mar TSC nitiere section moro kanyo enda paro ni en section 22 mawacho about sexual harassment to the students kendo olero maber gik ma can amount to sexual harassment achiel kuom gik ma inyalo kawo nyathi ibedo gode achiel mana achiel kuom sexual harassment machielo inyalo bedo ni ugo mbekni moko makelo gimiluongo ni sexual provocations iluongo ni flirting iyudo ka nyathi sikul gi japuonj nyalo go mbekni moko mamiyo nyathi kata japuonj pache nyalo bedo e yo mopogore weche mag sexual harassment sexual factors mar adek nitiere circumstance ma iyudo kaka ijapuonj in gi materials maka samoro ipogo kata ichiwo kata inyiso nyathi to gi show pornographic contents manyalo miyo japuonj kata nyathi bedo situation moro ma actually sexual harassment bende nitiere to TSC okowe kata kamano gidhi kata mana mabor ni kata gola nyathi ni golo nyathi ni ore odi ijapuonj mano can also amount to a sexual issue nikech mago endo are the factors mamiyo nyathi nyalo bedo ang'owa nyalo bedo harassed sexually to gini ende timore e sikunde joma mine sikunde nyiri kata sikunde joma chuo iyudo ka japuonj madhako samoro nyalo harass nyathi ma wuoyi kata bende nyathi ma japuonj madichuo nyalo harass nyathi manyako koro gin gik matimore e sikunde wa to kendo gin various forms mabede nitiere kata bed mana ni samoro japuonj gi nyathi sitting arrangements kata mana positions of kapo ni uwuoyo gi nyathi to nitiere gima nyalo nyiso sexual harassment ndalo mana dhi puonjo e skul moro e Kisii mar nyiri kano wadonjo kacha chande to ne principal niluongo ni Wilkisto Renge ne japuonj madhako no demonstrate no kano wadonjo ko puonjo kacha ni ka nyathi obiro iri ni odwa penji kata mana penjo kik yiene nyathi ochunge e toki nyathi manyako kata nyathi mawuoyi nikech onyalo nongo thuolo morere ang'owa e toki mano iluongo ni sexual provocation in bende kapo ni dwa nyiso nyathi gima nyako gimoro
chiu distance kindi gi nyathi manyako mondo mi kik sexual issues arise kuonde machalo kamagi. Koro nitiere various forms. Nitie kata kaka inyalo ng'iyo nyathi ma nyathi nyalo read gimopogore from the normal teacher student relationships. Koro magi endi gin achiel kuom forms mag sexual harassment manyalo bedo ni timore ang'o e skunde. Gini be nyalo dhi nyaka e class. Nitiere jopuonj moko madhi nyaka e class to mbekni magi goyo e class ka miyo nyathi koro pache wuok e somo to chako bedo gi gimiluongo ni imaginations. Ochako imagine gima japuonj cha pimo. To sama japuonj timo kama to obedo gi opportunity mar chenjo pach nyathi. To donjo e kamoro makoro nyathi ni chopo kama nyalo dhi timore nade, nyalo chako paro weche mag sexual harassment. Koro mago endo forms of sexual harassment manyalo bedo ni timore e skunde. Adwa ni make forms kanyo kaito wabo bedo ka waduoge weche go mag institutional kachel kod societal mabendi lose. Yena mar mondo mi arwak Richard e twako kinyi makawuono. Richard, ka wang'iyo weche gi mago mag chocho ratich jopuonjre skunde, kwa ng'iyo in kaka jalony weche mag somo e skunde wa ma Kenya kae wanyalo wacho ni osebedo kotimore e yo machalo nade kata ang'o ma osebedo ka nyae ahinya? Erokamano Joyce. Aparo ni ka warango weche mag chocho ratiro mag nyithindo, obed nyithindo ma yawuoyi kata nyithindo ma nyiri, wasebedo gi laxity in terms of implementation mag policies e school. Kech ibiro yudo ni samoro gima kama wuok to ji dhi bedo e duol matin tigoyo mbaka ni wach makama kotimore to koro japuonj ni nyalo puko mogo. Koro yudo ka en twak migoyo ni walosa gi jonyuol nyathini mondo mi kinyal yudne gi gimoro matin kata toke kanyo nyathini nyal kendi kod japuonj ni to wachno lal kamano. Koro yudo ka nitiere documents 3 ma osiro wach mar sexual harassment gi kako winjo bed ni time. Achiel ma owadwa jaloso wadwa ni owacho mano TSC Code of Conduct and Ethics, wan gi Children's Act ma obedo derived from United Nations Convention of the Rights of the Child ma en gima rito ratich nyithindo e piny mangima. Then wan gi Sexual Offences Act 2006. Koro documents 3 gi gintiere to kidhi kata at the ground level piny kata koro idwaro timo nonro mare mondo iwinj ka jogi ma implement gigi bende gin gadieri kata ging'eyo gik ma pend chike gi wacho malong'o to gi repercussions ma ginyalo yudo. Tibiro yudo ni thothgi ong'eye juju ok ging'eye gi tiende. Koro wach mar umo kech yudo mostly in African society ji ohero ga umo ni ng'eyo wuod ng'ane koro kuketho ne tich to odhi chomo kanye to ji ok rang ni to nyathi ma ratiche ochochni eto mare chalo nade. Koro ma irie pek mosebedo e skundewa. Erokamano. Carol Oren, ka intiere county ma Kisumu kinyi makawuono, in kaka jahocho weche gi mago mag chocho ratiro mag nyithindo kata mag jopuonjre ma koro waneno katimore skunde moko e pacho kae, obed skunde go mago mag nyiri kata skunde mag yawuoyi. Kata kamano skunde mag nyiri ma wanyalo wacho ni wawinjo wathoro ga winjo buche makamagi. In kaka jahocho wach mar chocho ratiro mar nyathi kata japuonjre ka en e skul kacha, ere kaka onyalo chocho kata onyalo ketho somo mar nyathi na inyanya to paro kata kit paro mar obwongo mare kinde ma en e klas kacha kosechoch ratiro mare, ere kaka mano nyalo affect kit kako somo ka intiere skul kacha? Carol. Erokamano ahinya. Go erokamano kuom luonga e twakni, en twak ma onego bed ni wawache sani. To sana iyudo ka nyathi bedo gi gimoro miluongo ni shame, to en gi isolation, to enaka gi self blame. Nyathi nyawacho ni an emomiyo japuonj ni otageta, an emomiyo japuonj ni timre koda kamae. To inyalo yudo ni seche moko nitie gimoro ma wawacho ga ni grooming. To grooming biro ga e yore mang'eny. Onya biro kaka jo telogo wacho ni japuonj bedo machiegni gi nyathi skul, okele machiegni ma nyathi no yud trust kuome. To ntiere moro ma grooming moro ma biro kaka fear. Nyathi ger gi japuonj ger gi nyathi, ma nyathi koro yudo fear moro kuom japuonj no. Magi ma moro ma japuonj no wacho, nyathi nyaka tim. Koro en oluwo mana chik ma japuonj no wacho. Koro ka japuonj ni odhi mo ketho ratich nyathini,
nyathini koro bedo gi wich kuot, okonya chung mbele ji, okonya loso mbele ji, okonya trust ji, tiyudo kata ka dwa wacho gimoro to koro japuonj cha kabiro to ling. Koro nyathi madongo ka nigi fear mang'eny odongo ka ochajo madongo mondo be ni protect sana kaka japuonj kata ngama kata mana parents ne nkech wayudo ni moko nyathini wacho ga vitamin gi e ot kata wuon gin gino timre kata wuon ma nyithindo gi ok take action. Koro nyathini don kangenia these adults ok jok ma anya trust moko anya loso kodgi, koro otho gi gima chande no ma bro affect in future. Ato kapod antiere kuomi Carol, ang'o momiyo moko kuom jogo ma ochoch ratiro margi obed nyithindo mantiere skul kata kor gwenge mopogore opogore, ang'o momiyo moko kuom gi thoro linga nikech mana kaka iwacho kanyo ne seche moko ka oneno kata ka japuonj mane seche moko chucho ratiche no kabiro to ling, kata kamano ang'o momiyo moko kuom gi linga kendo kuogo oko mar mondo miyo wach ni yes ma japuonj ma kamae osebedo katimo na gima kamae manyuru ka kukonya. Tiyudo ka nyithindo moko kata chiemo moko koseresgi mogolgi kata e alwora kama yandi chocho ratiro margi to moko kuom gi podo linga linga. In kaka jahocha ang'o makelo ling makamano ahinya kuom nyithindo? Chakre gi e ot kae ingede ka in janyuol to kiketo thuolo ne nyithindo mondo wach gima timogi, ka in janyuol masiko yanyo nyathini sasa na yudo kaka juma mine kaka waloso gi nyithiwa manyiri sani wuok oko idhi bayo gimi manyono ibro yudo saka nyathi wuok mondo gimi nyise, koro gino bedo planted e brain ma nyathi ni an kata ka wuok oko to mamo para ni adhi nindo gi chuo, koro sama gino timre ne okonya biro ir min gima nyisi mir genia ni gima kama otimre na niketi min gibiro nyisi ne dongina nyisi dongina kweri mai gima ni manyoga koro ero yude. Aya nti society be ntika ka society ngiyo ga joma ntido manyiri ngeni ka tinde jud kai yathido go ka en gi shape moro maber ing'eyo ji chuma ng'eny gombe, koro ino ka ji society loso wacho ni nyathi ma jargane kama tiyo duong tiyo pong ino ka tiyo owuotho ino ka tiyo timbre gi discriminate nyathini gi back nyathini gi loso gik maricho e nyathi maka nyathi ke moro timre ne okonya wuok komo wacho ni gima kama timre ne kech society already osechako blame osechako point fingers on them. The same women gini unfortunately yido ka mang'eny joma mine ema na discriminate nyathi nikech ka nyathi tin opon odongo to society chako sieme ni ma nyathi ma moero chuo kause kwede bo kete kucha kagimro timene of course okonya biro nyis jonyuolene because bo feel niya already I'm already judged by the society kaka ngatonya believe ni gino timbre na aya doesn't tie chuobe cho samanya tidongo ka kalo ka dhi eduka mano gima asetero ka timbre ne kata ntino madongo gode oda kanya ti wuok dhi eduka kata ore kamoro chuo luonge ko kai to ko tamre iyaje. This is a character one sana e chuo kanya timanya ko otamre di chuo ma luonge to gi yanye no already kelone discrimination to ofil niya okonya open up, so whenever an abuse timre e ot nyathini okonya walk oko ma wach gima timre ne to chakre kaka e ot kaim e school bende wano simoko ka staff room nyathi ko koso ti luonge be staff room ti isomone kanyo ichwade mbele jopuonje inyise gik moko beyo mbele jopuonje owuok kanyo ka feel so much down, which means niya ka gimoro kama otimre ne still okonya biro mo nyis ng'ato ni ma gimo timre nikech before gino timre ne no se yanye mose bedo judged mose kwede mose bedo rejected, all of those things miyo ng'ato koro okonya wuok kaka gimoro timre ne nyathi e school. Hai wacho kanyo makare ahinya kotudore kod gigo mamiyo nyithindo seche moko ok nyal wuok oko mar mondo me gilosi ahinya to ikinde ma seche moko ichocho ratiro margi obed e skunde kuonde mopogore opogore magisome. Ka duogo studio kae Isha sengisowa kit kaka inyalo choch ratiro mano ma kata gigo ma wanyalo wacho ni gin forms of sexual harassment ma iwacho kanyo makare kata ma obedo piny kata moket piny mano kod duol ma ndiko jopuonje tich TSC kata kamano penjo
penjo eni to bende jopuonjre e skunde bende ong'eyo forms mago mag sexual harassment manitiere nikech ichiwo ranyisi ni kata seche moko ka in japuonja ma dichuo to nyathi ma nyako e skul kata obiro mar mondo mi openji gimoro to ok oyiene nyathino mar mondo mi obed e ng'eyi. Tadede adiera ok wanyal riambo, wayudo ni nitiere nyithindo moko e skunde akena wach ni wang'gi okolo kudho king'ise ni kik otim kama to en ema odwa timo nikech adiera kata cases moko e skunde iyudo ka nitiere nyithindo moko gine ma seche moko gi initiate kata osiepa e kinde kod japuonja tiyudo ahinya nyato jopuonje ma moko matindo gi mabiro ga e teaching practice mago gin weche matimore e skunde ok wanyal riambo. Kata kamano nyithindo gi bende ong'eyo forms of sexual harassment nikech ento en nyathi pod en e bwo higni 18 koyud ni gino osebedo katimore japuonj cha ema koro bro bedo ka dong' e tol. Gimi penjo no aparo ni e achiel kuom problems ma koro obedo maduong' ahinya e skunde nikech achiel en nyithindo ok nigi ng'eyo mar the various forms of sexual harassment. Mana a study moro notim, wami small statistics. Study moro notim gi Guttmacher Institute and negitemo ng'iyo anena ni to penetration mar sexual education osebedo nade in the schools. To kane gitimo this kind of research, to they bumped into some sort of information ni a third of the adolescents children kata mana school going students machakore between 14 to 19 yudo kose engage e weche mag sexual relations or intercourse. To kendo apart from mano wayudo ni 15%. Koro adwa ni ne kaka number no is quite big. 15% mag nyithindo ngeni 14 to 19 ma nyathi sikul. 15% already no bedo ni omako ich. To a 15% giendi iyudo ka giking'io male gi female joma 30% mag joma engage giendi iyudo ka about 42% gin males to then 38% gin female. Matiende ni iyudo ka gini is being initiated more or being engaged more by the males compared to the females. Koro wadogare na back into the knowledge of the students. Wayudo ni nyathi TSU chiwo guideline ni okone gibede gi any sexual relationship with a student even if the student consents. Gimomiyo get consent no. Tiende ni nyathi niendi ni e bwo chik mar japuonj ma japuonj monego benia nigi information mang'eny maloyo ang'owa maloyo nyathi. To kendo nyithindo moko nitiere ma kaka iwacho ni wenge gi okolo kudho. An kama nasome kan dal mana somo na neno ga circumstances miyudo ka nyathi kao initiative mondik barua ne japuonj. To kondik kata barua kende, ondiko barua to kata king'iyo body language mare iyudo ka en gi body language moro manyiso ni nitie kaka ok wadwa ni mondo warelate yor puonjo gi somo kende to wadwa ni wadhi beyond that. Ineno circumstance machalo kamagi miyo iyudo ka japuonj ma ok okawo chik kod tije maber ma serious donjo e tembe machalo kamagi endi. Koro nyithindo onge gi information ni sexual relationships mag monego beni bede school kama onego beni ma yo magiluwo to ma be yo monego beni giluwo. Ema miyo gini endi more or less ofol ahinya kuom jopuonj. Ok ibi wacho, ok ibi chung e mbele court ti wach ni nyathine mo chakang'o. Ni emo chako wachno. Sama nyathini chako wachni you know better. Ine ming'e moloyo nyathini. Ine ng'ama ng'ongo. Koro ine monego beni kao initiative. Apuonje girl school boarding. Kama koro iwacho ni temptations mag bedo e achiel gi nyithindo manyirigi neni malo e saidi. Kendo na aneno ka cases timo bedo every now and then. To gima nafwenyo mabende ka japuonj okawo to keto into consideration. Iyudo ka japuonj ko amua ni obedo strict to obedo friendly. Tibro ka ginendo dhi maber i relationship no kata nyathi dwa initiate to nyathi bo luor. Bing'eni nitiere a kind of image ma japuonj nyalo keto. Ok kiny but again bokin too friendly ma nyathi nyalo find a means iwinjo mar donjo e riwruok no kodi. Korido ka japuonj nyalo bedo ngas, nyalo bedo barrier mar konyo relationship no kik timrade, kik bedi. To kapok aweyi nitiere gima jahocho ma Kisumu ni owacho. Carol ma awinjo ko maka kabisa nikech iyudo ka society odhi oketo gik moko in a way ma ni kapo ni nyathini dongo
to harassment ma continuous musiko nwang'o iyudo ka oluong nyathini e wang'ayo to kotamore dhi to yanye to ka wang'o biro to wachoni tiyudo ka samoro action mikawo onge kata kawa thuolo mondo cancel nyathi mondo inyise ni kapo ni ng'ama dichuo luongi to mae kaka onego bedni timore nade e kaka onego bedni behave. Ji mang'eny onge nyithindo manyiri puonjore mana gigo kendgi giwegi to gino ok odong' e nyithindo manyiri kende. Aseneno cases ndalo moko ma nyathi ma jahiga 13 kod jahiga 13 actually odhi to kodonje e odgi to jatich ma gidak godo e ot ema dwa introduce e weche mag sexual affairs ma koro kelo abuse gi. Koro nyathini concept chako neno gigi e ot ka to kodhi e sikul to gin bende gi initiate weche gi ang'owa e sikul. Emomiyo japuonj mapuonjo nyathi nyaka kaw opportunity mar wuoyo kendo nyiso ranyisi maler kendo maber ne nyithindo mopuonjo eka mondo mi wakony society. To mogik, punishment ma imiyo japuonj ma otimo ne nyathi marach onego bed severe kendo society, jonyuol kachiel gi institutions onego bed kanyakla e konyo weche machalo kamagi. Nikech ang'o, wawuondre anena ni janyuol no ni mamau no obedo abused kasto omako ich kasto onyuoli. In ibro winjo nade ka ok inyal ng'eyo kuma mamau nitie to ok inyalo ng'e gima ok inyal ng'e kuma wuoru nitie to then ichak winjo history gima notimore ne mamau, inyalo bedo bitter for the rest of your life. Bendo bedo ka watu mar mondo mi wapiny ni punishment masavia no to en mane kaluwore ni nyaka sani japuonj mano mar skul nyiri mar Alliance ma bende ne osenyo osebedo ka chocho ratiro mag jopuonjre no kuom higni malach nyaka sani koro mie suspension kata kamano TSC to wacho ni pod gitimo nonro e ka gine okang' bo bed ka ikawo negi punishment owinjo bed mane. Karwa kitwa ka Richard aneno kibuonjo e kinde mane ishaloso kae kata kamano weche go mago mag sexual harassment en ting' mar ng'a mar mondo mi opuonja ne nyithindo e skunde mar mondo mi gin bende ging'e ni japuonj makama ok owinjo bed natimo ne japuonj kamae kaluwore ni ka initiate gimoro to japuonj cha ema biro bedo ka dong'e to mondo nyithindo gi adira nyithindo manitiere high school kacha gintiere adolescent stage moko kuom gi osechako neno lokruoge mopogore opogore dendgi to bende wang'eyo kaka del nitiere mar mondo mi ging'e ni kik gikal mpaka mondo japuonj cha bende kik donje te. Erokamano Joyce. Abuonjo ka nikech gik ma nyawadwa ni wacho gin gik matimre to gin gik madieri. Koro gini owinjo chakre e dala at the household level nikech japuonj mokwongo mar nyathi mowinjo introduce nyathi into sexuality and sexual education en janyuol ma mondo mi geng' weche machalo kamagi en bedo thuolo gi nyithindo to upuonjoru pile pile ka an ga gi sessions kata gi jonyuol tawacho negi ni kiweyo thuolo ma nyathini odhio osomo wach manyien kuom ng'at machielo ng'ano onge gima waluongo gi dho ngere ni best interest mar nyathini to thothne yudo ka jonyuol ma wan godo ok ohero bedo thuolo gi nyathi especially ka koro dwa bedo weche mi ji dwa discuss about sexuality and sex education. Janyuol feel ni gima kama ko obet piny no wacho gi nyathi to en gir wich kuot to wi ji will ni era ma wantiere ni kaka sani nyithindo nigi potential mar accessing ICT devices ma nyathi nigi a lot of information makata in janyuol ikia koro olomo beni wabedo gi paro molokre mondo wachak bedo jogo man thuolo koda nyithindwa from the household level mondi kapok gidonje school. At the school level owinjo olos gimiluongo ni mentorship programs. Mentorship program dhi timang'o? Mentorship program dhi puonjo nyithindo gi ng'eyo ratichgi, ng'eyo ka ng'ato dwa chocho ratiro margi to gi forms of these abuse. Nikech yudo kaka nyawadwa ni wacho ugibedo categorized. One en ga verbal. Koro verbal yudo ka japuonj nyalo biro to luongi ibed nyathi ma dichuo kata manyako to yoma yani kata kako ngeri mano koro mobeno wuok kuom japuonj nikech japuonj chalo kaka janyuol koro winjo bed role model. Koro such forms of verbal abuse owinjo beni
nyithindo bedo informed through mentorship programs ni koponi irelate gi japuonj to japuonjo ongeri angera machalo kama, it is not right. Kendo oromo ibed an assertive student tikwero japuonj ni I respect your opinions and views, but relationship mara mane kinda kodi an student mari to in japuonj na winji bed na role model. Ki yudo like kaka mo wacho things like groping, unwanted touch, nikech yudo jopuonje moko kowuotho to omulo nyathi e yo ma ok owinjre. Koro nyithindo through these mentorship programs ilero ne ginia ka japuonjo kalo for example to padi kama kata obiro nodwa nono book kibet kama to lwete ineno ka angle mar lwete reyo maybe your breast ka ngama nyako. That is not right. You have the right mar dhiro lwet japuonj tikone ni japuonj I respect you in japuonj na, but whatever miti mona sani is not right. Gi kama lweti timre nade dhieni. Koro gik makamagi, then a lot of awareness and sensitization owinjo team also a community. Nikech en jukumu ibro yudo kineno migao moko ma ok mag sirkal gi NGOs gitemo especially ma support SGBV, sexual and gender based violence, gitemo wuothe gwenge to gimanyo ji mopogre opogre, gichako ga gi jo boda boda, gidhi kate chiro, gidhi ga kuonde lamo to giwacho ne ji ni en jukumu mar the entire society mondo mi warit nyithindo, nikech nyithindo e misewa makiny. Ka wachocho ratichgi kawuono to nitiere ga ripple effect ka koponi rights ga obed abused kawuono to onyalo tan diriyo. Anyalo bedo timid ma withdraw completely, mabeda isolated, kora bera nyathi mokuyo kamano, kata kadongo mabedo ng'ama duong' tabro bedo ng'ama okuyo, or anyalo bedo so aggressive ma an bende kora wuok kora dwa chulo kuor ne ji duto at my later age. Koro this thing owinjo bed both wachake e yot wadhi nyake od lamo, nikech kara kuonde ute lemo sexual harassment ga abuse timre, ji wuok ni dhi kesha to sama gidhi e kesha ni ng'ato en pache onge lemo, en gajenda machielo mopogre e school ka kata among nyithindo themselves apart from jopuonje nitie peer to peer sexual harassment. Bende owinjo beni gibedo informed ni koponi a fellow student mari owacho ni kama, then this is what needs to be done. Lastly, nyaka wang'e ni nyithindo gi especially ma gine junior secondary nyaka high school koro sani gin nyithindo mantiere at the adolescent stage. To king'iyo development mar nyithindo dongo, kisomo about development mar nyithindo, gin nyithindo ma obwongo gi giparo ga, gidwaro ga tina wach nango gi kizungu wawacho ni immediate gratification, yani ka gimoro chanda tadwa na yud aloe gi thuolo sano, solution odwa no yud sechego. Yes, odwa no yud sechego. Koro yudo ka en moro ji osekwere ga ni okolongo to neno japuonj moro mobiro ma korango to neno ni mani e japuonj moro maber go, then tiere ga piem bende school. Nyithindo wacho ni japuonj mobiro manyeni en makoro an madwa nyiso ni anan stero kairi wadwa dhi makati ago modonje box mabia kelnuga kaka waloso ga kode. Koro jopuonje on the other hand gi jo madongo duto madil gi nyithindo owinjo wang'e ni ng'ami dil godo obwongo ne pod ni piny. Wane mowinjo wabed kiyo maber machung'negi to girango gik mwatimo alafu giluwo yo makare. Iwacho kanyo makare ahinya. Bende wabobedo ka wadhir Carol Orenga entiere kaunti ma Kisumu mar mondo mi onyiswa ne ni winjo ben ni nyithindo ge ahinya to mago manitiere adolescents ten winjo ben ni deal kod gi yo machalo nade ahinya to ne jopuonj manitiere skunde mopogore opogore. Kalore ni ok wanyal riambo ni nitiere nyithindo moko magine magiterore ir japuonj, kata bedo ni japuonj nyalo temo mateka to antie materore kuome, koro keto japuonj ni etem. Kata kamano adwa na kaw yo madundo gi sani ka waduogo wadhi mbele kotwa kikidhi mabor. Guess what? Citizen Duke now delivers.
Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Pay, and we'll handle the rest. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an alori nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kane. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom kete tielo mar ariyo e twak e chenro mar mbako romo kinyi makawuono kama twak otudore kod chocho ratich jopuonjre skunde. Kaponi kitudore kodwa gi sani antiere kod welo ariyo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae, Isha Dunga japuonj rawere kachiel kod Moth Richard jalony weche somo, ka studio marwa e kaunti ma Kisumu antiere kod Carol Reng jahocho. Carol akaduogo kodi tok yo mwakao madundo apenji kanyo paro mang'isi ni makanyo niere kako winjo bedni iloso kod nyithindo ainya nyato mago manitiere gino miluongo kanyo kod dhongere ni adolescent stage. Nikech adiera ok wanyal riambo ni nitiere moko kuom gigine magitemo to giketo jopuonje gi kama tek. Gino mamiyo japuonj koro timo richo, timo gino moko winjo be notimo kod japuonjre mare. Kata kamano ere kaka inyalo los kod nyithindo gi mondo ging'e ni gino magitimo en gino marach moko winjo be ne gitimo. Carol. Erokamano ahinya. Wan joma Nyasaye nochweyo to nochweyowa gi gimoro miluongo ni sex hormones. To sex hormones ni chando wa kata wan joma dongo. Mano miwinjo ga ka iwinjo ni ng'ama dhako odhie bank ogolo pesa omiyo dichuo te okoparo chien
wasebedo gi cases ma mono biro kwacho niya ni gibedo kond gi joma chuo to mae ng'ama duong' to timo kamae ni wach one thing, the sex hormones. Now imagine nyathi mathis ma koka dongo ma koka brain ne podi develop to sex hormones gi chando to okia kaka dango deal kodgi. Ere kaka wanya konyogi. Gima timore ga mang'eny en niya okwanyis nyithindo gimara dira. Okwanyis nyithindo ni there's something that is called sex hormone. There's estrogen, there's testosterone in boys and estrogen in girls. Mamiyo idwa gombo mondo ibed gi ng'ama dichuo kata mondo igombo mondo ibed gi ng'ama nyako. Nikech onyiso kae ni kata joma chuogo ntie boys ma date female students for the sake of sexual pleasure or mondo onende ka gima en ng'ama dichuo moyudo the prize. But kodogo korka nyithindo manyiri, it's usually mostly en ga gimoro niya odwaro mondo miye finances or the sex hormones go miye mondo miyo dende dwaro mondo bed gi ng'ama dichuo machiegni kode. To ng'ama japuonj is one of the person ma onno ka gima maye nya konye, nya understande, nya pire, nya dware, nya kete kuma safe. Koro ka sex hormones gi okobedo dealt with, oko nyis nyithindo gi adira ni gini en gima onyuoligo, gin gima timre, they are very normal, but nitie kaka inya deal kodgi mondo kik gichandi. Sex hormones gi nya dhiri mondo idhi kuma onego bed ni dhiye. Seche mang'eny ndo ka school olor kaka sani to ji go koko ni nyithindo manyiri gi ok nya bede ot gin giwuotha gibaya ng'ama gimanyo kaka girwakre. It's because of the sex hormones. Manyathi osebedo e school for a whole 3 months. Idwa mondo duog dala obede ot osom or obede ot ongbeda beda kong'e. Ipani nyatimre ok nyal. Enena nikech wanjo madongo okwami nyithindo adira. Okwanyis nyithindo ni gima kama timre to kikiwinj maber katimre ni kamano. Enena niya kidhi e yorni onya teri kuma rach to kidhi e yo makamae onya teri kuma ber. But how can we make sure ni sex hormones gi obedo secured mondo nyathini kik ba oko? Wanyis nyithindo adira. Wabed gi nyithindo e piny kaka as parents walos kodgi. Sani gin gi smartphones, gine TikTok, gine Facebook, gine IG. Pornography sani ng'eny skunde, sana skunde mak chuo, it's very normal, it's very common. Masturbation betimre, nikisema nyathi identify herself or himself sexually, ochako makre, ochako feel niya kamako piny kae kaka winjo ni ang'o manya timre, and that is how they identify their sexuality. Wasebedo gi cases mayudo ka nyithindo modak e ot achiel, siblings gitemo identify whom they are kaginindo with each other. Yudo ka cousins nindo ka they have sex together. Tido ka gitemo kada gijirani gitemo gi ngat mora kendo ko kocha. Koro ka gibiro e school, they feel like they want more. Koro give somebody who is older, manya miye protection, manya miye finances, or manya kata miye ego when it comes to men. So I feel niya banaka ngatu one of the guests watokanyo, as parents onego bedo nyiso nyithindo gi adira. Okonego bedo ni waluor nikech japuonj manyo means ko. Japuonj do make sure nyathini okalo penj. Japuonj do make sure niya ni school bedo gi standard ma high academically. Okonya bedo gi time mar bet gi nyathini piny ma puonje gigi. It just needs somebody from outside, and most of the time on obedient parents. Japuonj nyamana add on top of what opuonje school. But ki yuri japuonj ma oken gi control sexually, because japuonj ni bong'eyo. Japuonj ni onge maber niya ni nyathi of this age sex hormones go chande, dende liet, odwaro to manyathi mathis obokaw advantage. And this does not just go to japuonj kende. Enana niya most of the time wakedoga a lot of burden kuom nyithindo manyiri. Kawanyiso gi niya kikitim kama, kikirwakri kama, kikiwuoth kama, kikilos gi ng'ato kama, kiking'i ng'ato gi wang' machal kama, jogo biro chandi, biro dwari. But okwaket burden ne joma chuo be. I feel near a skunde kata a community
onego bed gi programs ma deal gi men most of the time mondo wapuonj gi kaka ginyalo protect nyithindo mantiere e school. Gimarach niya kata kiluongo those meetings mondo chuo bi mondo walos kodgi weche gi ogibi koyudo ka jomamine kata girls ema bedo gi this kind of programs ipuonjo gik mang'eny nyiso kaka ginyal deal gi gigi. To imagine all of those years wasebedo ka wawacho wach ka protecting the girl child, wasebedo ka wago mbaka ni onego watim kama mondo nyathi manyako osir kikroche. But okwatim enough when it comes to men and boys. Okwalos gi jo machuo kata nyithindo machuo mondo wanyis gi kaka ginya protect nyathi manyako. Ka teko mano onego bedni wang'enia ng'ama dwaro ketho ratiro ni kata ng'ama dwaro kawo advantage kuomi kata ng'ama groomi nyako make sure niya o work on your weaknesses. And at this point, weakness mar nyathi manyako mantiere school, kata nyathi mawuoyi mantiere school, and weakness mar not being able to control the sex hormones, not being able to understand the sex hormones gi timo ji nadi. Ibo injo kaya joni wacho niya nyathina ma teenager ni okodwa loso, en moody, wiye tek, okowinj wach, all of those things. Ikelo gimana give the one thing, the sex hormones. Koro I feel niya some watch protecting the girl child or even the boys or teenagers in school. On the go the sex hormone as a topic, mantere a top tire. Mono gingeka ginya deal gigi as they come. They can't prevent it. Or ginya wacho ni gino kadwa. Itiere and it's God given. Wacho kanyo makara hinya kendo mano kore gimuwijo be ni iloso god nyithindo mar mondo mi gine kaka ginyalo control kata bedo ni en gino ma wanyalo wacho ni en gino ma ki control maber to e kinde mabiro mbele e kakoro iboneno kaka ineno kaka inyalo tiyo kode makare. Kata kamano akia ni wanyalo dhi achiel kachiel mar mondo mi wawinjane kaka governor e county mano ma Migori mano Chilo Yako loso gisani ka entiere committee e county mano ma Nairobi ka mano committee mochungne weche go mano mar public affairs committee. The ECD 3-door pit latrine we construct at a cost of between 300 and 400,000 Kenya shillings. The construction is done on a labor-based arrangement as provided in Annex number 6. The Annex number 6 is there. There is the one that is provided above 6A. The bills of quantities. Bills of quantities. 6A. So that is the information. Response to item number 7, sample photo of an ECD center is provided at Annex number 7A. Sample photo of ECD classroom. The management provides a sample photo of a classroom at Annex 7B. And then the management provides a sample photo of ECD furniture as provided in Annex number 7C. Item number 8, budget allocation for the mentioned financial years with the corresponding actual expenditures provided in Annex 8. So we have provided this information: financial year 2022-23, budget extract. It's annexed 8A. They didn't tag all of this. 8A, 8B, not that. It's not the 8A is not tagged, but it's above the one that is tagged 8B. A set of that document, then the Your
Excellency, you must agree with me that it will be very difficult to interrogate these documents. Because when we come back to ask, and we've noted down the questions, tracing back the annexes is proving to be very difficult. Members, Honorable Senators, how do you want us to continue? Have you managed, Senator Muma? Struggling. Do they have more tags in their files? Because they can stand and actually do a few, how many? Do 7 9s, 6 A's and come and help us put them. No. Yes. Otherwise, you are actually, the chair is being very polite. I want the chair to send you back home. With your leave, can I ask my Director of Education to point out? Nyakora Mugejong mano Governor County Mamigori Ochilo Ayako ka intere nyim committee mar Senate mano committee mano mar Public Account Committee kama koro oduoko penjo makoni kod kocha kotudore kod kako sebed ka itiyo kod omenda e county mano Mamigori. Chendo makamano jafumbo marwa ntiere kuro kendo matuto abobedo kawa winjo e weche manyien mamoko kata duto mago dichieng makawuono kochakore weche manyien mag migago. Adwa nwadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono kotudore kod chocho ratich jopuonjre e skunde pod antiere kod welo maga e county ma Kisumu kachiel kod county mano ma Nairobi kae. Ka wadhi mbele kod twak marwa Isha ntiere wach mabende asing'isi ni mak mano kotudore kod weche go mag institutional kachiel kod societal forms manyaka sani koro winjo bedni inono ahinya nyaka ing'iyo wechegi mago mag chocho ratich jopuonjre e skunde. Koro wachaka negi societal koko wadonje institutional. Wan gi weche mathoth matimore e society wa masame maketo ngima mar jopuonjre kata nyithindo kata jok madongo bedo e level moro ma gik ma otimore e kit ngimagi waka gin gik moko manomol. Iyudo ka wachaka nena gi kata kadok chien matin ndalo mane wasomo cases mag poverty kata nyaka sani pod nitiere. But ananeno ka ndalo mane wasomo yudo ka japuonj ne nyalo neno ka nyathi moro ok dhi maber gi weche mag school fees. An awuon an achiel kuom beneficiary mar ng'ama ne oruma mane japuonj oneno na ka ok abed ni anyalo chulo school fees. Koro iyudo ka gini kodhi samoro obi o extend to dhi ne japuonj madichuo okawo nyathi manyako. To wacho ni nyathini we mondo akonye mondo ang'i kaka nyalo chulo ni ang'owa school fees nikech aneno ka samoro chandre. Samoro japuonj nyalo kawo kata mana initiative mar approaching jomoko mondo konye mako bad nyathi manyako niendi. To iyudo ka japuonj ka onge gi nia maber. To koro o extend beyond kony mano konyo godo cha. Koro chako iluongo na chako source for sexual exploitation from nyathi manyako ni. Aneno gik mang'eny katimore e design machalo kama. To gima koro litie moloyo ni janyuol ok nyal ting'o dhoge mawuo nikech janyuol feel ni mokwongo itimo ne ang'owa favor. Nikech oneno ni ka ng'adhi awuoyo to nyathina ni koro ok dhi ang'owa ok dhi sikul. Mana achiel kuom gik matimore manyaka wang'e ni society contribute mondo mi nyithindo manyiri kata nyithindo machuo obed gi problem e weche mag sexual exploitation. Mar ariyo en gima jatelo ma wadwa ni owuoye. Iyudo ka an event otimore e kind japuonj gi nyathi sikul. To society dwa ni okaw gino endo kamargi mondo gilos wechegi e yo moro mopogore gi kaka chik timore nade kaka chik dwaro. We anyisi nitiere gik moko makidhi donje ni koro udwa solve outside the normal framework mag chik to uketho mana ne nyathi ma obedo a victim cha. Ngima nyathi cha chande ema koro utero piny. Koro kawri anena ni ne enin
ema gima kamano timore. Ere kaka idhi yudo justice? Nikech sechego nyathi cha chande to justice owuon to ok oyudi, lakini jonyuol kata jopuonj to neno ni giloso wechegi maber at the expense mar nyathi cha chande hinyruok. Koro nyaka wabed deliberate enough kaka society mondo wang'i ni kapo ni such kind of problems obedo minitie, to punishment kata chik nyaka lu to the very letter. Mar adek, ma bende osebedo a very big issue. Wayudo ka nitiere communities moko magi suffrage their children for early marriage. To gineno ni mago are cultural issues. Koro kapo ni society makama ofwenyo niya ni koro weri gi koro early marriage cha, koro nyathina ma paro ni samora nyalo miyo ng'ato mondo dhi okaw, koro japuonj ema koro ni kode. Iyo yudo ka japuonj koro janyuol koro feel proud. Kendo nyalo dhi ogo mbaka ni ng'eni nyathina no ing'eni jopuonj ohere malich. Jopuonj ayudo ka kendo japuonj nyathina no en wewe kaka en to naneno ndalo mane osomo samoro ka nyathi ok odhi dala e weekend. To ka janyuol temo no to ni nyathini no donga od japuonj. Oni donga timo ng'oni awatimo mana revision moko. Revision mane mitimo od japuonj kolor school. Japuonj kolor school. Iwinjo. Magi ndigin gik nikech society through the parents and again gi cultural issues go. Odhi perpetrate ma koro gigo chalo ka gima normal. Now, koro mogik. Nitiere jopuonj ma o end up modhi monyuomo nyithi sikul. Mane gipuonjo. Pod arifa to wele kesta orenge madam mane orient wasa mane wapuonjo e sikul more Kisini St. Paul's Nyandoche Ibere. Madam nonyiso ni Mr. Dunga, nyithindo man go kagi ang'e gi beyo, koro boki gi remind ne gi becho. To gin bende ging'e ni gibecho. To kapo ni gombo nyathina moro, to condition ma mondo mi nyuome, kat mondo mi bedo kod relationship en ma. Achiel, nyathini nyaka tiek sikul makawo 4 years after tieko sikul, eka waonge kode gi problem moro amora. Koro ikigo kwano ni to ka nyathini ni ja form 1 to jaber kama. To kitambo tiek form 4 mochako kawo 4 years. Seche moko 4 years nene university kacha. Yudhiro koro you give up on that thought. To me, indalo chane pod watindo. To me, anano ka Macha was a way in which the school head, Emma spearhead, fight against such problems. Iwinjo. To iyudo ka japuonj nyalo muoch ni opuonjo nyathi moro ni en gi paro moro ni chieng' moro timore nade no nyuome. Koro iyudo ka nyathi dhi sikul, nyathi ja form 2 ni teno ng'e maber ni en gi chuore marite kacha chande. That kind of ideology to gi problem obiro kamane. Kata iyudo ka jonyuol gi society wadhi warwako gik machalo kama kiendi. Emomiyo society bilago. Gin society modhi piny. Kendo kidhi ng'iyo kata mana line mag development in such areas onge kata di kata chiel. To gima nyaka wang'e ni nyathi owuon onge gi voice. Nyathi owuon kata samoro janyuol nyalo bedo ni otem matek mondo owuog gi nyathi. School ka ok oketo measures, school and especially within the setup framework mar school, kochakore gi the head of the school, the board of management, to gi other relevant stakeholders within the school, ka ok oketo a very clear framework mar nabbing such cases and dealing with them expeditiously. Dibro ka nyithindo end up suffering in silence. Ang'o miyo case mar Alliance Girls is coming out, tiyudo ka old girls ema koro wacho gima notimore. Meaning ni they did not have a voice. Ne gionge gi duol no. Ere kaka wanyalo keto the students mondo bed gi voice in as much as it is a difficult thing. Ema chuno niya. Number achiel, iyudo ka skunde mang'eny infrastructure margi ni piny. To skunde mong'eyo giketo even CCTV in very critical areas. Kamora mora ma public areas ma meeting ma jopuonj mite gi nyithindo and all that, giketo CCTV mondo mi ginyalo bedo gi idea of what is going on in the school. Mago endo are issues manyaka school stakeholders nyaka get into place. Gimoro na somo statistics moro na somo no mako dhoga sana. Ni 15% mag students ma osebedo into contact gi sexual relations. Mo ayudo niya 12% have given birth, 1% have aborted, 3% gin koro by the time of the study they were pregnant. To gima late na ne gikawo counties ariyo to gi compare. Ng'eni counties gin mage. Gikawo Homa Bay County kasto gi Mombasa County. Kasto giwacho niya ni 47%
of the sexual relations have been initiated by the students or the young adults themselves. You can imagine, ka 47 obedo initiated. It tells you that society should up their game in terms of puonjo nyithindo their sexuality. Gima Madam Chowacho, Madam Manikisumo, Madam Ore, owacho gima sana, maju puonjo nego ka very serious. Ni wanyisi nyithindo the ideals about their sexuality. Wanyisi ginia hormones mag sexuality chalo nade. To ginyalo arrest these hormones e yo mane. Nikech nyathi nyalo bedo tempted. Sani endi ka wani yueyo donge yudo ka wagomba ka matin ka. Yudo ka oseket kata mana various forms of restrictions at school. Koro nyathi koro dok back to the dormitory e gin boy koro gi boy. Koro kanyo koro wawe nyiri oko. Kata nyako gi nyako. Magi endi gik ma the school nyaka bed conscious about. Asebedo ka chiwo school talks and mentorship programs. And awuoyo gi nyithindo manyiri gi jopuonj, gi nyithindo machuo. Ni making the student want to discover who they are, cast to be bold and confident about whatever is happening, and ni mondo mi ginge kaka ginyalo arrest such situations kapo ni nyalo be ni temptations nitiere. Kore momiyo anyalo wacho ni a Joyce, mondo wa loss a society mo anyalo depend on tomorrow. Nyaka wachako from the very little age. Sani ndi nyithindo matindo at age 7, 9, 10. Nyithindo gi already osechako kata mana wacho dhok moko. Ma ino wuon to ginyalo go mbake ot ka. To ki understand ni ang'o miwacho ka idea. Gintiere kod coded language gi more. Gin coded language. Manyiso gima timore e kindgi giwegi. Iwinjo. Nyaka wabed conscious enough to wabed open gi nyithindwa mondo wanyisi gi gik madhi mbele. An awuoyo gi nyathina ma Ashley every now and again ja grade 6 tanyise ni boyfriends biro. To kapoko kawi niya ni koro en boyfriend ni kele ane mondo wanene ane mondo wawuone kogno. We warwaka ne Richard to wako kijimba kawuono isho sewacho mathoth ahinya. Kata kamano jotend skunde kaachiel kod jogo mochung' ne boda owinjo bed ni timang'o ahinya e kinde ma koro buche ma kamagi wuok, nikech gin gigo matimore kendo buche wuok kinde ka kinde kaachiel kod okang' maduol mandiko jopuonje tich TSC owinjo bed ni kawo ne jopuonje ma koro yudo kod ketho mano mar chocho ratiro mag nyithinde skunde. Erokamano Joyce, kaka wacho mbele kacha, rit mar nyithindo mondo kik choch ratichgi en ting' mar waduto. To ahinya koro stakeholders man machiegni kaka duol mar TSC mochung' ne ndiko jopuonje to gi heads of institutions gi school boards of management. Ang'o monego gitim? The heads of institutions oromo beni implement clear policies to gi kaka jaloso wadwa ni e wacho. Orientation is key. Sama ng'ato donjo a new workstation owinjo beni bedo treated ka ng'ama manyien. Tiko nini in our institution mae culture to magi mae gima wa uphold. To kopo ni ikier mi donjo ka to wan wabro luoko lwetwa ma wabed kama ni mani ok timre. To mondo mi ma odhi maber jatend school ema nyaka bed role model, nikech sorry to say ntiere moko mi yudo ka jatelo ema lead. Koro jopiny gi luo bang'e. Koro jatelo kang' ne los marach kata kwed wachni ningeche en owuon en gi madoadoa. Koro jolu bang'e gi bro luwa nikech ka koro jidwa fulre to gibro kone ni fine wan waonge shida report wa to wan gi evidence. Koro gini dhimre to kiyudo school ma the head himself or herself ochung' kacha to oler kapamba kanyalo wacho kamano. Iyudo ka joma nie bang'e gi iluor nengeche inang' idwa chako nade to bro penji ni ka an machung' ne skundni ema pok inena katimo gima kama koro iti dwa chako gi kanye. Koro mano dhimo gima chal kamano. Mar ariyo oromo beni the heads riwore gi boards of management to giloso clear communication channel
nyithindo owinjo mi like suggestion boxes ma nyithindo remain anonymous to gi report incidences to incidences gi kobedo reported to okinyal bedo condemn nekech samoro yudo nitiere nyithindo mabe moro dwariga titamri koro nikech nitiere suggestion box obro dhi to allege mopogore gi gima nokelo koro suggestion box koketi to inyal tim analysis mar gigi then koro koseyaw ting'iyo ni nitiere yore minyalo non godo gini mayudi koro koyudi tikawni hatua manyien migao kata duol mar Teacher Service Commission oromo beni tiyo machiegni gi sikundegi to winjo beni timo periodic audit nikech inyalo yudo ni moro kako ondik nyathi e skul japuonjo ndike e skul kes notimore gini nodhi molal noruche kamoro maonge gimobedo to kantiere ga periodic audit ma ji ong'eyo ni sasa inyal kel impromptu just to have a chat with nyithindo to timo audit gima timre nyalo dhimo pek ma ji nyalo gombo mondo mi otimre nade obed godo machiegni koro TSC owinjo beni timo retooling gi pacha on the TSC Code of Conduct and Ethics through jotende mantiere at various levels nikech iwachoga joluo wawacho ni parnegi kata ging'eyo periodically kiparoni tibro yudo ka gini sikori ng'abel ewi makidwaro ni dwa timo mopogre gi kaka winjo bedi tiyudo ka buok moro ntiere koro mano e kaka anane gi korka kora ing'isa ni wakaw yueyo mar ariyo nyakwara Mugejong wakaw yueyo madundo gi sani ka waduogo ote magi bende abobedo kasomo aneno kuoro ote mathoth obedo kwasomo gi moko manyalo duoko abobedo ka waduoko moko kuom penjo kaachiel kod paro ma untiere godo e tielo mogik e chenro mar mbako romo kata kamano wayueyo matin waduogo kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Inikwal simb niti, an gosiep na moro, mabiro golo ni gimoro amora mantie simbe, kendo piyo. Bro bedo maber king'eyo ni ng'at malong'o no en ng'ano. Mowacho ni long'o ahinya kuome no mohingi. Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kilunwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro Monga Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Monga Jwang' akelo ni mana yani ngeni baka gi wasanii. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora Monga Jwang' Friday suku zo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana.
Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' telo mogik chendo mar mbako rom. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa okinyi makawuono. Ote makamago abo bedo kasomo gi achiel kachiel wawinja ne pach joneno mago. Anding'o Yeya wacho ni jopuonj ok onego oroch ratich nyathi skul, onego par gi mare, to kapok onyuol onego ng'e ni obiro nyuol, koro ka mare to onyalo winjo nade. Injil Lazaro Kanyambok meningisa ka ni topic ne dwaro serious and an open discussion kod stakeholders mondo waranga both sides kik wawe any stone unturned. Nyaka ne sheria yene nyiri mobed rescued from early marriages kod mosenyuol nyithindo duogo e class. Tich poko bedo mayot ne youthful teachers masani iyudo ka japuonj romre kod nyithindo mopuonjo. Nyithindo moko tiyo tirelessly to put young teachers into temptations, precautions, perceptions moro bende ne mono oseketo e wijo perception moro bende ne mono oseketo wijo Africa ni all sexual offenses bedo mana committed kod chuo. Come back to the reality. Sani the gender obedo very aggressive and some of them are even notorious. Odhimele kwacho ni magia momiyo tinde mon fix wa kod fake cases of defilements, especially kawadwa medo dhako. Mano pach Injini Lazaro wacho ni karia mag jopuonj mathoth osekethi kod fraud cases ma ikelo kod nyathi masomo chando ka japuonj omiye kuma mager. Mano Injini Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni chocho ratich jopuonjre timore pachoka. In fact, moko ok bed reported. Tich maduong' ni kuom jopuonj maduong'. Wach mar ndiko rowere matindo mapok obedo confirmed as teachers bende changia. Ruakruok mag jopuonj binago gi kit marash magigoyo attract nyithindo. Ting machielo ni kuom janyuol. Janyuol obed machiegni gi nyithindgi gi gombaka kendo gi provide for their children. Mondo kik pesa ruak gi etema. Machielo en ni nyaka nyithind skul ruakre ma decent. Moko ruako sikede machieko matamo kata japuonj vumilia. Japuonj bende en dhano marembe ringo. Mogik, guiding and counseling owinjo bed e skunde secondary te ma biro konyo jopuonjre. Mogik to en wach mar social media ma expose jopuonjre e hatari. Nyithindo matindo bende gin viherehere sana. Wenge gi tek gin ema gi approach jopuonjre. Ong'isa ka ni penjna Joyce ni toka japuonjre obedo involved e weche hera gi japuonja to nyathino is over 18 years to gite giwinjore to gitime outside the school compound. Kanyo bedo nade? Aluo twa kanu moja enako. Aya mano penjo ma Ruth Nyathi Ochieng' penjo kanyo. Joseph Ayula bende wacho ni mano tema monego non oken gima tin to en gima oselandore e yore mang'eny e skunde. Kaka nyithindo mong'ol irocho ratichgi e yo mag somo kod timo hera. Wacho ni nyithindo ma yawuoyi bende kale matek to ji ok ong'eyo ni giwinjo matek e mixed schools ka japuonj ketho ratichgi kendo giyudo akweda bende but ji oseparo ni nyiri kende to nyaka yawuoyi. Jopuonj bende ni matek nikech jotendgi be rocho ratichgi e skul kanyo. Koro oriwo ji te matiyo e skul nyaka jorito gi jotedo chudo matina. Tich mang'eny nyaka let e yore hera msara modeko. Wacho ni badwa riwore tinyayo gi kendo iroko gi ka nyithindo. Aluora mar tich bende rach. Health cover bende school ok chul ne jotijene. Shemotho bende ng'isa ka ni greetings Joyce aluo twaka kendo amor. It's true ni nyithind school mathoth irocho ratichgi e skunde. Ong'isa ka ni Joyce wachni chakore pacho. Nyithindo mathoth manie bwo higa 10
tinde bedo exposed to pornographic context by parents. Jonyuol nyiewo ne nyithindo simu. Through these smartphones, nyithindo puonjore gik maricho. They further try to copy these things in school. Secondly, owacho ka ni jonyuol mathoth gin harsh gi nyithindgi. You must be open to your children, especially manyiri, mondo giwachni weche duto maricho kod mabeyo magineno. Ong'isa ka ni Joyce nyithindo manitie adolescent stage tek tiyogo. Moko manyo nyaka jopuonje ka gine rusa. Otimore hera apanda magikone iyudo ka japuonj onyuomo nyathi skul tok penja mar klas 12. Mogik ong'isa ka ni Joyce weche anyuola telo e rocho ratich nyithind skul. Iyudo ka nyathi omi ich kod owadgi wuongi. Wechegi iloso kidala. Moko imiyo ich. Anyuola bedo piny maket japuonje chul pesa. Gikone nyathini igolone ich. In police we have the CPU, Mane Children Protection Unit. This unit nitie police station. All sexual offenses do not have a specific reporting timeline. You can report even after 20 years. Ong'isa ka ni Joyce nitiere initiative mane achako Busia County mar rito ratich nyithindo. Ne wacho ni jopiny ni nyathi skul chalo njaga kata bang'e. Ong'isa ka ni kula mama wacha mtoto mano shemotho. Wacho ka ni this move ne oduoko iye machon mane nyithi skul mako Busia. Then nitie point mane nyithi skul mama Seno wachore ni nyithi skul ne rocho ratich nyithi skul wetegi mane omiyo principal no riembi e skul kendo okawne okang' mager kod TAC. Freddy Kosura wacho ni ote thotha. Aya, mane mapane ogika. Ong'isa ka ino yawre Joyce mosna jopuonje e studio kaachiel gi jahocho ma Carol. Twak en twak manitiere gi puonj mathotha ni jopuonj gi jopuonjre. Ong'isa ka ni jopuonj marocho ratich jopuonjre to onego kawnegi okang' mager, mak mana ni nonro to bende nyaka tim matuta. Moko nyalo bedo ni en setup to jopuonjre bende onego bed gi luoro to gi kit rwakruok magirwakrega ka gintiere skul. Aparo kinde moko higni machiegni nitiere skundi nyiri e bore Nairobi ka ne girocho ratich chuk dar. Aya, mano Fredo Suru. Mago moko kuom ote manyakwara mugia jong chwalo no ako kale yero waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Aneno ka moko kuom gi seyo gwang' tiseyo gweno bende kaluwore ni bende itemo nyis nyithindo mar mondo mi gin bende kik giket jopuonja kar tema ahinya. Kata kamano wadong' kod dakika matin kende to watieko twak marwa okinyi makawuono. Carol, ka intiere kaunti ma Kisumu in kaka jahocho, iwinjo moko kuom ote ma bende nyakwara mugia jwang' ochwalonwa okinyi makawuono. Kata kamano ere kaka inyalo rit nyithinde yo makare, to ere ranyisi kaka mage ma janyuol nyalo neno kuom nyathi ba ochiche ni nyathina ni nyalo bedo ni nitiere marach moro matimore ne e skul kacha mar mondo mi nyathi bende beda ne thuolo olos kod janyuolne kata ng'ata ma origad kaka ng'at manyalo rite e yo makare. Carol. The continuous education mar safeguarding onego bed very strong e skunde kuma jopuonje iketo kamoro achiel after every 3 months itero gi training mar safeguarding to manya timre mana ka TSC oyie mondo gini otimre eka jopuonje te biro kamoro achiel mondo puonj gi safeguarding ni biro puonjo gi kaka ginya stay away from nyithindo mowache ni sero jopuonje biro konyo gi mondo ging'e kaka ginya fulo japuonj jawadgi matimo gi nikech wasebedo gi cases mang'eny to ni japuonj ma nyako ko raise issue ni japuonj ma dichuo sero nyathi mantiere school to nyithindo mantiere school go wacho ni japuonj ma nyako ni nigi wivu koro gibende gidhi gitimo ang'o giling ka gitemo loso gi nyithindo manyiri gi
to iloso kodgi marach to because ni nyathi manyako ni nigi protection from a male teacher gi feel niya jopuonj manyiri gi onge duol koro gibede gi lingo to niya ma ok kes na mondo puonja ti mangoa adhi dala koro safeguarding training ni biro konyo both teachers both male and teachers mondo ginge kaka ginya protect their fellow teacher kaka ginya protect kata nyithindo wat maber ka ni nyithindo manyiri gi sero japuonj kidhi nursing kata police igocho ga ni procedure is for two manyiso niya ka japuonj bedo gi lesson ma private gi nyathi another teacher should be there mondo ne gima timbre nikech adiera wasebedo gi cases ma nyathi manyako ohango ne japuonj dware to no bedo case okono yot but kose bedo nyathi ni ma bet kode timo ne session mondo okonye owacha dira no wacha dira wacha ni anyewe an mano ne mriambo atimo kama ne watch 1 2 3 4 safeguarding training ni biro konya hinya from those kind of issues alafu ntiere ntiro mangeny ntiro mabedo abused ntiro ot mantiere poverty to ntiro mabedo neglected to ntiro mabedo abused be ibedo ni ka janyuol en on toes gi nyathine tek mondo kat moro obede gwen kata school mondo omak nyathi ngato nikech ginge niya min nyathini kata wuon nyathini queen to ma en janyuol ma follow up en gima nyathine ma biro funyo from the word go nin tegi marak nyathina koro irido ka jokma ma ko nyithindo gi gitimo ga homework gi ginge ni nyathini obiro neglected janyuol okay into this child's life okobade or kaka ngakmoro wacho kanyo niya nika nyathi bedo sponsored to kata fees chande kwa tim nigi makamae janyuol to niya okanya wacho gimoro amora nikech be ikonya so what do I have to say onge koro mae be onego bedi wa put into action wa bedi kan jonyuol bedi kan ngenia as much as ni you need what it in or oknya provide for your child at least be there make sure niya in machegini gi nyathini inge ngimane ipenje gima timre involve japuonj be japuonj biro neno niya mai janyuol ma yes wakonye lakini en gi ideas to en protection to ohero nyathine kok bolo ko timbre to nyathini biro bedo victim of this kind of cases then tiere GNC kaka ngato to ni GNC teachers mondo obede school gin tiere GNC teachers in school to ibedo ka nyithindo wacho niya GNC teacher ni ka wanyise gimoro kini ka ine parade to gine madhi wacho parade niya some of you even are even doing this and this things ko ka nyithindo gi ogin pulo gi GNC teachers ntie moko mabeyo ntie moko ma wasebedo gi cases moko macho niya ansiri nate alisema ngija punj achiel ma GNC teacher mo onge kaka deal gi cases ga lakini ngany gi to gi keep the secrets ogi bed gi cases gi e chuny gi mane me wacho ga niya ni nyako bed gi psychologist mabire school to loso gi nyithindo gi nikech psychologist ni kata counselor ni and third party eno kon kanyo apart from that wan kaka jo hocho one gi odds makaponi agolo sichi oko inyamaka inya baya kata license na to that anybody else onge any ethics onge any binding ethics manyiseria okotim gimano minotibone koro what more mondo watema tek mondo wadonje skunde mondo wanyis jojo puonjenia we are here for them ne jo puonje kata ne nyithindo boy child bende bedo molested to even you know kaka for example sani kumantiere you know ka anka intake cases apart mar sexual abuse making ntiri manyiri abik kata ngwen are boys when get case moro ma school moro ma nyathino timbre kaman to nyathi magweni wacho ni onya paro kaja puonj moro miye chai to bang kanyo okonya paro gimano timbre no chio ko yudo ka piny konyo kethre ma nyathi magwoyi manyathino odaka ok madhi gimo to cham gimoro for almost a week in a very serious case tiyo ka nyathi nyithindo mawuoyi kara ka korochgi ogi wach nyathi manyako aberber nyawacho nya fonyo gimoro matimre or onyamako age ma ufonye ni okethra tirene lakini nyathi mawuoyi evidence ne okyot mondinge obole to ngengi iketho ratichgi mathoth to wacho ni society nyathi mawuoyi okonego bedni osho weakness
manyiso niya sama watu wachira ni kikwa mak mana girl child kende. We need to talk more about boy child. Mondo migi thuolo magina biro godo outside. Mondo giwat gima timre negi. Aya, ka inja nyuol, eka kinya ng'e ni nyathini o ketho tirone. Inya mana ng'e mano if you are close to your child. Ka okichak puonj nyathini, ko kichak bedo gi gima nyathini ka pod otin, tido chako mondo ibed e ngimane ka en teenager, ok nya timre. Nikech all teenagers, nyithindo maroweregi, the moment magitio 11 years, 12 years kadhi mbele, ogidwa janyuol e ngimagi. Gidwa mondo janyuol no beda kanyo niya, eno chul fees, sama en gi gimoro otim, lakini ni a friend to my parent, ogidwa. They do not want you in their life. Manyiso niya, ka ok ni chako bedo bathuolo gi nyathini ka pod tin. Onge kaka nya bedo e ngimane ka en teenager. Onego chak chon. Ma bang mano, onego bed ing'e ni nyathini behaviors ne chal nade. To nyathi ma okethra tiro ne, o nyathi ma nigi issues, ibo yudo ka en gi cases e school, en gi behavior disorders, iwacho ni wiye tek, ok owinjo puonje, en ma form strikes, en motimo timbe moko magalagala. Manyiso niya, nyathini ok cry for help to okia kaka dang otim mae. Mar ariyo, yudo ka nyathi manen aja, nyathi manen tugo, manen loso, manen sawa, to all of a sudden, oling, omicha bicha, kata kinyise gimoro, okodwa timo, owe sports ginigo, perform poorly school, okodwa bet giji, okodwa bet kende, kino no mabe, no ketera tiro ne, to onge kaka donga tumangowa, dango watch, nikech ne onge environment, ne onge environment ma miye thuolo mondo timangowa watch gigo. Asetiyo gi jopuonj ahinya, atiyo ga gi jopuonj ahinya. Tiyo kantie some principles are very open in this. Ma giwacho kendo giwacho ni gijiso nyithindo mantie school. Ka gimoro timre ni japuonj omaki bira, to gidhi to giwacho, and they're protected. Mano nyiso niya, principal ni okaw initiative momiyo nyithindo go thuolo kuma ginya timo ang'owa kuma gidhi kinya dhi magi forward their cases. The same thing, and principal ma oketo jopuonje ne be very open. Ma wacho niya, kapo ninte any students minno ka dwari oro okelo cases moko mag kagimo odwari kamae bira mondo walos cases di kapoko kathe to timre. So it just take TSC, it takes the principal, it takes everybody mondo be part of this kind of thing. Katieko sani ntere a lot of war between the genders. Yido ka chuo wato ante sani ten moro nyatima nyako, I think in 2025 no golo video moro ka en githino mayowoi gimake to it was not a good thing. To eto kidhi comment section ne Facebook, kidhi comment section niya chuoto niya dine bed ni nyatima nyako indire bed nja puonj matimo kamano gi nyithindo manyiri dekoro osemake, dekoro omul se woko, dekoro en issues sanyiso gini ya un bende it is about time mondo ubende joma chuo ubede fight mar abuse ni kiko bed ni mae and competition. Okonya wacho niya ni nyathima wuoyi okobro a boy child okobro protected koto po nyathima manyiri to wagolo kokewa oko onego wagol oko wate. Ka wabiro wate wacho niya ka gimo timbre nyathima wuoyi wago koko kotimre nyathima manyako wakoko the same way. This way kila ng'ato biro bedo system ma make sure niya ni nyathima mtindo mantiere school will protected. Ngato wacho kamano e conversation ni gitimre e ot. Behaviors gin behaviors ma wang'eyo kumwadhie. Kata answer an gintindo mayowo yariyo. An gi nyathi manyako be. Ntindo gi ang'e kitgi. To sama waresi ntindo gi wanjoma mantiere ot kaka jonyuol wang'e ni nyathini kumadhie odhi bedo gi kido marach. Aya Carol wachni mogik. Wachni mogik Carol. Ntindo gi e ginene e session multimango mondo kondhi. Wachni mogik. Ochoka negi gi kantiere ot gin joma otere go date alworowa. Konyo wa kadhi mbele. Carol wachni mogik ka watieko ok wanyal duogo kodi kendo ng'isa ni wadong' mana gi dakika matin kendo wachni mogik ka watieko. Wachni mogik enia wabi collectively mondo wakony all the genders, wakony nyithindo gi te.
mondo kik waling to nyithindo gi obed godo thuolo be from a ot nyaka e school nyaka e community be. Erokamano ahinya Carol Oreng jahocho kanitudri kodo ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Thuolo marwa ema ing'isa ne orumo kinyi ma kawuono ishadunga yiena mar mondo mi achak kodi tiriwe nyaka gi wachni mogieka. Janeno moro kanyo penjo ne ka seche moko nitiere japuonjre ma hike osekala por koda boro to seche moko dhi odonje timbe hera gi japuonje ka gintiere oko mar school, mano to bedo nang'o kaachiel kod wachni mogik. Erokamano ahinya. Wakwongo wang'e ni to Teachers Service Commission duol maduong' matayo weche somo o define japuonjre kaka ng'a. Japuonjre en dhano mangima maber manie under instruction, so long as any institution of learning to obedo instructed, ok ochiwo age bracket. Koro mano gima onego wakwongo wawinjre gi japenjono ni onge age bracket mar bedo a student. Koro onge gimoro ni mutual consent between you and the student. Waket mano endo oko completely. Kik wacoin circumstances manyalo kelo mondo mi gik makamago bedie. To nitiere wach matin makasta wacho kara tieko bende. Nitiere bende a certain form of problem ma nyithindo machuo go through ka gintiere e school mag mixed. Nang'o iyudo ka japuonj moro nigi interest gi nyathi manyako moro. To nyathi ma wuoyi moro mabet deski gi nyathi manyako ni look like maybe gin bende gin gi some interest gi one another. Samoro interest no onge, samoro be entiere. To whichever the circumstance. Koro nyathi ma wuoyi ni bro suffer e lwet japuonj madichuo mayudo nyathi manyako ni otamo. Gin case masebedo go a witness. Ichwadi chweto moro kapo ni en kama sikul ma japuonj oyiene mondo chware nyathi. Ichwadi ma kang'iyo gima ichwadi ne. Kara ulero. Nitie kaka ulero ka to in owuon itimore nade? In owuon ikia. Magi endi gin gik ma onego understand niya. Ka japuonj maduong' okawo opportunity moketo freedom of speech. Jawadwa ne owacho niya, waketuru suggestion bo kana somo school monoriwo boys high school. Japuonj malo ni Bula. Nomiyo opportunity ni inyalo ndiko gimoro amora matimore e sikul to ok indik nyingi. To en gi principals Tuesday assembly. Omeri bro wach ibro som gigo te to ibro non tibro yud kama makosa nitie tibro losi without engagement. Gima dwaro wachna mogik en ni janyuol in gi responsibility, to kendo responsibility mari duong' moingo japuonj. Kik wakaw jopuonj wa blame ahinya e weche giendi. Janyuol i play a bigger role. Kendo kao thuolo ni mondo mi ifuatilia to nyathina ni to stages mag ngima modhiegi ere kaka nyalo bedo present e life mar nyathina ni each and every given moment mondo mi nyathino kik yud thuolo mar lal. Erokamano ahinya. Moth Richard wachni mogik ka watieko kaachiel kod kaka janyuola japuonj kaachiel kod japuonjre wuona nyalo riwore mar mondo mi gine ni skul kama jathi cha some obedo kuma en safe. Kalore ni wang'e ni kinde duto kwatero nyithindo e skul to wang'e ni gin safe kacha. Mawechego mag chocho ratich gi gin weche ma unfortunate mok wagomb winjo ni timore ne nyathi skul kacha. Erokamano Joyce, kuom thuolo matok modong' adwa loro korka kora gi story machuok. Ne nitiere oyieyo e ot. Koro oyieyo ne chando wuon pacho, nochamo gik moko to gweno ne nika, diel be ne nitie gi dhiang'. Koro ringo to oneno kotegu nokel to wacho ne gi to jogo kone ni gin kama gidonjo timre nade onge. Otieno no wuon ot no seto tegu to yiewo nikech noneno nodhi oepo to thuolo biro to donjo to wuon ot komoko ta en koringo to ng'eno yiewo momoko to thuol cha okae. Kokae to kwiri mager cha nodonjo kuome, ochako bedo ma gimidekre, wede obiro ochinj gweno madho sup, welo medore, tuo ne dhi mabor, oyang' diel, kasto gikone no nindo to dhi oyang' ang'owa, oyang' dhiang'. Koro gima wacho en ma anyalo bedo piny kaka moth taparo niya nikech macha nyathi Joyce aonge gimomaka. Gini bro luorore kaka mbaka matieko godo ni. Kik ine ni macha shida mar oyieyo kende.
shit oyieyo, pod en shit gweno, pod en shit dhiang', kendo pod en shit diel. En ting'wa waduto wariwre kanyakla, wabed open, joma nyalo discuss openly mondo wakony nyithindwa duto. Erokamano. Erokamano ahinya Moth Richard, jalony weche somo, Isha Dunga, japuonj rawere, kachiel kod Ina Carol Orenga, jahocho mane tudre kodwa ka intiere kaunti ma Kisumu. Kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono, ubi wabed kod twak maket kod manya Kwaramogi Ajwang', imbenda go niro kamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachope giko mano mar twak mar mbako romo. To mana kaka iwinjo kaka sawawacho, en ting' marwa waduto maneno ni orit nyithindo kata orit ratich nyithindo e yo makare ahinya nyate skunde kama gisome mopogore opogore. Jonyuola bende nitiere kod ting' mano mar loso kata wuoyo gi nyithindgi mar mondo mi ging'e gigo maricho matimore negi, to bende bed thuolo gi nyathini mar mondo mi kik ibed mager ahinya, tibed osiep nyathini mondo ka nitiere gino marach matimore ne to nyalo nyisi e yo mapiyo mondo yud konya ka weche pok okethore. Kwaramogi Ajwang' e lo nyawadwa Cleophas Oluoch kachiel kod Sharon Ong'ao mano wabedo gode twak okinyi ma kawuono. Wagonero kamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachope gieko. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani nyaka kendo waromo odiochieng' makiny. Nyinga Joyce Oduor.